Teri nyake chiro nyakora mogajuang jotimo hala matindo ebwa ma Nairobi koro wacho ni gibiro dhi nyime kod bago ng'anyo nyaka piny owacho winji wachgi kaluwore kod piem mar ohala magiyudo kowuok kuom johala mawuok China. Jafwambo marwa Edwin Okoth noluwo johala go e ng'anyo gima notim e chuny boma ma Nairobi ka koro gigeto moko kuom apise mag piny owacho. Nyakora mogi go ane pichani. Ing'iewo chak kuom wuon dhiang' kendo mondo itere use chiro. To ka ichopo e chiro to wuon dhiang' biro gi dhiang' kendo biro gi chak ka uso piny mar nengo ma iuso gono. Mae midhiero mano mako moko kuom johala matindo tindo mawuok e boma ma Nairobi. En midhiero mano miyo gibago ng'anyo nyaka ranga apis jatend piny Kenya William Ruto ka giwacho ni ohelnegi koro chomo lwar. Johala go wacho ni weg dhiang' ma gin johala madongo mawuok e piny China koro ketho chiro gi mwandu ma nengo gi ni piny kendo moko kuomgi koro loro. Mimi mwenyewe nilienda China na nikanunua machine na mchina mwenye aliniusia machine amekuja industry area amefungua kampuni kama yangu. Kwa sasa hivi nanunua material kwake, anakuja nafanya finishing, tukiingia kwa soko yeye ametoa bei kutoka 360 paka 170. Nikijaribu kufanya paka VAT ama kulipa tax siwezi. Sasa hii machine yangu imeharibika, siwezi hata pata pesa ya kutengeneza machine, simerara. Bango kambi dhora ngaja ten piny Kenya kuom seche moinga ariyo. Moko kuom gi ne otemo dhi nyaka kar od bura maduong' kama obila ne orakore kodgi kendo duoko gi nyaka apaya mar Harambee Avenue kama ne gibore dhora ngach mar Harambee Annex e apis jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua. Jating' ndai mar Gachagua ne okawo andika moting'o ng'ur mig johala go makoro wacho ni girito duoko maka ok giyudo mapiyo to gibiro dhi nyime kod ng'anyo. Shida yetu si wa China kuja Kenya. China tumewakaribisha wafungue factory, either wakuje kama na machine ya kutengeneza kama ni hizi kamera, watengeneze kamera hapa. Wakishatengeneza sisi tununue, tuende tuuzie, si wauze hawa siuze, si tuuze hizo vitu. So venye wanaendelea watatumaliza. Vile tunaomba serikali ifanye ni ikuwe na strict or tight rules, yeah, legislation in short, ya kujua where we draw the line between the foreigner or the investor and the trader, the local trader. So all we are asking for ni protection. Johala go wacho ni nitie yore moko ma johala mawuok e piny China tiyogo e kwepo chulo suru, omiyo gin kod nyalo mar uso mwandu magikelo e nengo mapiny ahinya. China wengine ni wenye wametengeneza barabara hapa, bado walikuwa wamepewa ile liwe ya kuleta mzigo ya kutengeneza barabara. Hizo ndio njia zenye wanatumia sasa kuleta mizigo yenye tunashindana na wao. Unakuta sasa sisi ile kitu tunauza 100, Mchina anauza 50, hajalipa kodi, hajatumia the right ways. Na ndio sasa tumesimama siku ya leo tukasema tutapigana na Mchina. Ne jotelo ma oyier gin kod siem makende. Hasula tusaidie, tulikufa na wewe, tulilia sana wakati wa siasa. Ni wakati wewe tu na wewe ulie na sisi. Kwetu tu ni hayo. Kwa hivyo Wachina warundi kwao, tubaki na amani hapa. Na kama sio hivyo, tutaendelea tu sisi kuandamana. Hatutachoka. Hii serikali tulisaidia vile tu umetuona, ndio tulifanya kampeni hapa tukawaigiza mahali wako. Sasa tunawauliza kama for sure mlikuwa mna haja ya hustlers. And we are the hustlers. Tunaumia na tunaenda nyumbani kama mko kwa kiti. Msitusikize ama mkose. Lakini miaka 5 ikiisha mtakuja tena kutuhitaji. Saa hii ndio tunawahitaji, nyinyi mtatuhitaji pia. Atamalo prario mag mwandu ma Kenya golo kuwuok e pinje maoko wuok e piny China. China bende en achiel kuom pinje ma Kenya osekawe gope mag timo dongruok. Ka koro ywaruok e kind johala mawuok e pinje ariyogo kelo luoro mar nok mwandu ma Kenya golo China. Edwin Okoth, Ramogi TV, Nairobi.